Wakaw ng'amogi, kaw ng'amo. Sama idhi los budget, ang'o ma dier ni mondo koro piny owacho mar kaunti nyalo kete maino mondo koro ngima obed ma ogonyore ne oganda? An iluonga ni Bernard Otieno. Akwayo mana kaunti wa gavana wa mondo gimiwa singo mane giwacho mondo mi okonywa e weche mag budget ma Kenya. Kaka within Migori County nitie gik mwaremo machalo kaka example sani wa jopur to sani sapuro seromo, koro wagombo mondo gikelnwa mbolea, gikelnwa kothe mapiyo manyalo chiek mapiyo mondo wayude konyruok e Migori County. Kaka wan example an kaka jaboda boda, wadwaro yore moko mabeyo makata ka dango wating'o abiria to miyo wayudo gimoro wang' wabedo go e mesa kogik godhiambo watero go nyithindwa skul mondo wabed gi yot mar bedo gi maisha moro ma ok hinywa, nikech seche ma nyocha gidwaro kura ka gi promise wa weche mabeyo ma gidwa kelonwa. Koro wan mana gikwayo mondo gitimno mana kaka ne giwinjore mondo wabed gi yot maber.